Nyakura mogi kinde ma piny mangima ne ingo dichieng' mar mine mor kod ilo kwako chunya Consolata Atieno dayo majagni 79 e gweng' ma Karapul e kaunti ma Siaya bang' yudo ot moger kod riwruok mar Raymond Omolo Foundation gino mabiro rese midhiero mar onge mar ot. Ka oloso e kinde nyasi mar donjo e ode manyien, dayo no noywago midhiero ma osekalo ahinya to e kinde ma koth chwe kinde ma koth chwe ni ma nyocha ne oula mol kendo donjo nyaka e ode kopuoyo jagoro e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo kuom gero ne ot. E kinde no moko kuom mond liete e bwori e grupgi mar Siaya Township Widows nojiwo mond liete wetegi mondo mi odonji e riwruoge mag saga mar konyogi kuom yudo sir kowuok kuom piny owacho kod josir mamoko. Nene oturu Mario. Masida makoth aseneno. Koth chakre fula chakre kwa Kamon Christian School Malukufya. To choma katir. Jaoda no pachon. Adwokere kamano molo mawod karachuonyo. Nyasaye gwedhe kinde mang'eny. Tim ne kanu biro ka to ne giyudo ka ot chal kaka mineno kani. Adier ma ot maka ng'ato ninde. Koth mokwongo kochwe ni moni anyalo make. Kata ondiek nyalo donjo machame kanyo. Kata jokwe nyalo donjo mahinye kanyo. Mano e gimomiyo ne waamua ne en emobed achiel kuomwa mikwongo gedni. Chunya gombo no mondo ajiw mond liete moko. Ne gidwar grube magitimre nade magidonje. Koro ka odiochieng' ma kawuono wadona yawo ne ot. Raymond Omolo timo ga gimiluongo ni empowerment o empower ga grubegi komiyogi omenda moro maginyalo konyorego e gik magitimo e groups. Kendo seche ma giyudo kamano ginyalo yudo pesa ginyalo holo go loan e groups kanyo. Moko be timo activities mopogore